Erokamano kuom keterera Mogi TV ka koro wach donja ne buch jopiny. Wach moro mar UHC, jothieth mag UHC osebedo ka kelo lweny kabisa, kata seche mawuoyo kodi ni gintiere oko mar migawo mar thieth ka giwacho ni gibiro bedo kanyo nyaka dwachgi migi mondikgi kaka yo mongirore. Mae mbaka mogoyo gi Dr. Davji Atela. Dr. Davji Atela en jagoro maduong' mar KMPDU, en e dala mar Addis Ababa, to en kodwa e yor mbui ka. Erokamano ahinya kuom miwa seche gi Davji. Erokamano ahinya Trevor kuom luonga. Tapenji, jo thieth mago jo UHC gi tich mane gitimo ayanga makoro sani kelo ywaruok ni? Ingeni jo UHC nondiki ji tingi opogore. Wan gi nurses mag UHC, wan gi clinical officers mag UHC, to wan gi doctors manondiki in the same period. Mano en ndalo moro mane COVID-19 timore cha. Nikech jotich mang'eny ne dwarore, koro sirikal ma national government nondiko jo UHC gi mondo tie counties. Koro from 2019 nyaka sani jo UHC mag nurses gi mag legal officers mshahara magichamo gi mshahara ma jowetegi manondiki normally chamo opogore. Bedo ka jo UHC mane ondiki kaka nurses ma e different counties gichamo mshahara ma nus ne nurses ma ondiki hospital kanyo chon. Mano kelo kokon. Negine contracts moko kumi contracts ma 6 months. Kaso bed contracts ma 3 years. Kaso contract osbedo kibero renewed. To yekan wan gi mag doctors be I think madhi me ariyo. My contract I think dhi nyaka 2027. To mantiere kind UHC doctors to gi UHC nurses ne doctors nondik gi e yor mar CBA manowan go. Koro jo UHC masani osebedo ka nyiso sirikal ni onego bed ni indiko gi e permanent and pensionable terms, tichulo gi mshahara marom gi joma chulo hospital. Nimar en discrimination kichuli, for example, sing aluf prabich, to nyawo dimitiyogo kamoro achiel, ichulo sing aluf 100. Winjruok ne nang'o Davji? Ndalo mane kawo gi nikech mano higni 6 mokalo. Winjruok ne nang'o? Ingeni winjruok en ni dhi ndikgi. Wajini no sani koro sirikal ndiere en sama piny rach, wajini ndiere COVID-19 idwaro jotich, chakuru gino boloso bang'e. Koro gima timore ni osebedo ka gana en gana mosebedo ka dhi mbele. To gima osebedo ka kelo thagruok mang'eny en ni yo ma ondek gigo. Gichido ka koro counties omiyogi contracts. Ma contract mageno gin mek counties. To pesa michulo gi budget mantie wuok Ministry of Health ema chulo gi. Koro ministers mokalo gi te anyaparo ka en 2022 tarik 14 2022 ka wadhi e State House ko dhi omo gi ker. Wachi no biro. Ma ker nowacho nikech contract gi norumo ma tarik 14 mar 2 2023. Ma ker nowacho ni odhi akisha ni jo UHC alfa boro 500 jondiki. Mano 2023 dumara Rio. Bank kanyo nokodiki permanent and pensionable. Nomigi mana contract mano medi. Aya, minister manentie kanyo na kumicha nokito gano gi PS ma public service. Dikito magano ni botime. Igamukalo kata kwa dhi ng'anyo. Wach mar UHC was part of ang'anyo. Wach mondo oket gi PNP ke wan gi doctor kanyo be. Koro ministers man mokadho gi te osebedo ka keto mana gano gi timo malich onge. Anya wacho ni minister ma nokuongo ne wach ni omiyogi machalo solution en Duale. Nikech nokuongo wacho ka nobiro kapok nong'e wach. Nowacho ni within 3 weeks oketo jogi permanent and pensionable term. Both the UHC nurses, clinical officers and doctors there. To bang'e odogo realize ni yes, we're looking at these terms, but the person who is UHC contract, the person who is opogore sani 18, the budget man I think extra 3.8 billion. Get budget moment which is 4 billion. So when you go to tomorrow, 8 billion. Because man watch any counties, move to counties, then igamani in 2025, 2027, okay budget gimakore kendo gigo PNP. To Council of Governors watching no apana jogi chula national malo kinyaka PNP ko katergi. UHC nurses gi tebo watching apana
Already Otero counties kosa loke chuth. Kol mane dao kido mantie kasani. To lakteche mani kodi e KMPDU jomoko wacho ni gin ne giseyudo tich mongirore kata PNP no. Nti en adieri koso oyo to un nutimo ang'o momiyo lakteche gi moko to be ok oneno ka ng'anyo kanyo. Yeni bwana ng'anyo nigi sane. Waseng'anyo mang'eny ma wasebagen be. Yedo ka higa mokalo ne wantie ng'anyo donge mwadhi dalo dweche ariyo. Nobedo gi agreement gi sirikal ni onego bed ni gichulowa gopo magin go mar bilion 10. Wacho so kinjaga ni onego gichul interns kaka dwarore donge. Ne en winjruok kano wasign winjruok no nok time sano niso ni warito budget ma 2024 2025 jako iso warito budget ma 2025 2026 kano winjore kamano kaka dakteche ji mang'eny nok oyie kodwa gi samoro ka union samoro union ni en opposition samoro ji nene kaka activism lakini at the end of the day gima timore nyaka ibed piny gi employer mo winjru to maro ni kwano winjore ma obedo gi court order kocho do mana paga ariyo kanyo kano gitimo gik ma dwaro nogolo notice mar ng'anyo kendo sirikal nochulo interns maskara sani chulo gi 206 kaka CBA gopo ma ne gin go na gichulo December gi January sare ne gikete budget for 2025-2026 supplementary budget for mi counties mo chulo wa gopo mar I think 2 billion sa dumara avich kai kana matio mbasa gi minister no wachi ongeti ma dakteche timo ma okonyal bedo no gaze ni dakteche msaji na duk pin wachi dakteche ni chulo kaka onego bene chulo gi ochako wachi ni oseyudo ni shida matimore en ni universities emabukore ka omiye slot mar ji 50 kaka kemu gini gin kikawo ji 250 mase giloko wach mar somo mar dakteche ohala kono wanyore ko en mano bokonye gen te ye ka wach mar mshahara mar dakteche no winjore ma yegi timo koro ok wang'anye sani nikech gik mano winjore wang'iyo kaka ndalo mano ng'igi timelines gi kaka kitimo gi mana ka unions tiyo omeno wacho ni yes the progress ma UHC no sani ng'anyo gini mankech wan kod we are with them in solidarity we are supporting the action because it's only when you kiwuoyo kidhie ng'anyo kiwacho gima diyi koketimo koro en adier ni ber ka ng'anyo gini omi sirikal oket budget omi ratiro gi mar pesa matin ma ichulo cha obed the right amount nikech mar gin discrimination but dakteche ma UHC ok ichulo marom gi dakteche ma nondik chon onge dakteche michulo outside the CBA mano miyo ne gionge ndara sani to ang'o miyo ng'anyo mar jothieth ni ok rum Davji nyiche kwayo ng'anyo ng'ato ni ng'anyo nyiche kung'anyo ne interns nyiche kung'anyo ne pesa sani koro jo UHC bo ng'anyo en wach mane ang'o miyo gini ok nyal rum Ministry of Health kanyo selak gimiluongo ni leadership to I think mano betimore counties nikech jomoko mane ni kanyo making decision ne bedo very difficult but oknia miye moko nego bedie minister manyien ni indecisive awacho kamano nikech kakoro en odhi opuonjo ministers moko wach mar CBA opuonjo gi wach mar kaka dakteche nego chul koro pani en e yor kare yor nin nyocha chan gi jabedo piny gi the chairman health committee Dr. Nyikal ko discuss weche mag mshahara mag interns gi weche mag UHC to wacho ni ideally e higni gi 2019 to this year jogo sitim negi injustice ma onego beni imiyo gi right contract tichulo gi pesa onego beni chulo ji te okini gi imiyo gi matin jomodo ga chulo pesa mang'eny koro action ni ngeni sani ina wasi gini nikech mae sama giwuoke givel ni lenga migi mongo timre jikugo ka wuoyo jikugo ka nie ndara jikugo ko ng'anyo ko ek maber timore koro mae mana sama gine ni ber ka giwuok mondo gigi otimre negi to king'iyo jogi onego bede bwo county koso gibede bwo sirikal mamalo nikech ma be ywaruok mosebede iye ka ing'eni counties kata king'iyo problem mantie en problem mar counties be to problem mar counties tie nikech jogi te jotich gi te tiyo counties wan jotich watewa two counties kata gik macho winjore gi te gi counties ilo ka mang'eny counties poko timo mag national government gisetimo
To ma counties poko mano mi wan sani wan ng'anyo mag dak te Kakamega. Ng'anyo manyien dwa chakore Kiambu next week mochako ni. Wadhi ng'anyo ntiere Nakuru, ntiere Laikipia, ntiere Narok. Sani kiyudo Narok, jo county ma Narok poko chulo statutory deduction nyaka sa dweche 5. Isoni kada kituo yudo dhi hospital ka in daktari. Loans panika ok chul. Koro shida ntiere counties kae. To e wach UHC ni en shared. Nimar serikal ne timo ne counties glory capacity building. Ne support counties mondo bed gi jothieth mondo kony. But counties wacho ni gionge pesa ma ginya ndiko go jogi. Mana ka counties no wacho ni gionge pesa ma ginya chulo wago CBA wa. Mano chulo ni mondo wang'any mondo serikal mondo ogol pesa omi counties ochulwa. Mana ma kote ma gi jo UHC sani. Nimar onego bed treasury ogol pesa omi counties mondo counties obed gi jogi. Kachingi mwana chiel wan gi treasury achiel kende. Treasury ordinary. Koro ideally jogi ka dhi counties kaka wana gidhi ni onego pesa oluw dhi gi counties. Mano miyo gin gi luoro. Governors be nigi luoro. Ni kapo ni jogi owuok modhi counties ka pesa pok omi jo counties tidhi lokgi. Nimar higa manyien bochopo to gino ok timre. Ma gima sani en an issue of distrust. Lakini the fact mar jogo nego bechulo pesa maromo gi jomodong ka, the fact ni jo UHC nego indiko gi on PNP mano ji oyie te. Shida ema ni en karang'o. Mano kelo ywaruok sani. To ng'ama ja miriambo kaendi en sirikal man malo koso jo county ma jo miriambo? Bana sirikal te riambo bwana. Sirikal te most of the time riambo kabisa. In fact, anyama jumana ni it's the first time serikali miwa agreement to implement consistently. Mana miyo kino kawa no strike 2017. To chuno ya kwa strike mwana gigobedi implemented. Emani sa ima ino hagi implement. Ngini ko timu gido jidoke ngano. Kuro, thoughtness government, ko se unyodegi jo teach. Gin, prasha magido no, ko se rumo, to implementing gikmal jo unyodeka gikedo ga tengi. Mana miyo jo teach uluoro. Governors be uluoro serikali maduong' ni apana kaponyo ko migi pesa chuth to pesa nok dhi biro. Koro serikali boko trust each other. National government, county government boko trust each other maber. Lakini wando kaka dok KMPDU gik manonyere tanto work formula mane wagore ni higa mokalo machi wadwa direct ng'anyo ne be December sani gibedo implemented. Tingeni ka gimoro ngech wano kwanjo siasa wan odoro ni ji thiedhi. E sasa mwadhi ng'anyo wang'anyo man gik moko timre. So gik moko timo ma wawinjore ma follow up okwanya dhi ng'anyo. Ngech wan wathiegore mondo wathiedh jo osiptende. Masani gimoro ni serikal otime ni ondik declaration achiel mia ng'wen mane gichoko ne ko Julai. Ora ni serikal ondik declaration 2,000 mane gichoko 2,000 mane gichoko ne ko igani mondo jo piny kodhi osiptal oyudo thieth. Mane dwarowa. To emane sama giwinjore ko gitok gitimo. Ema ko wawuok kocha. To sani ma sirikal wacho ni gionge gi pesa ni be wachno be winjore nuko sunano ne giriambo nikech giwacho ni nitiere migepe mopogore opogore ong'ad pesa kuom gi nyaka kata migawo mar somo nchwa neno ong'ad pesa kuonde mang'eny. Trevor King ng'iyo winjruok kwa gi sirikal en winjruok moro mane no wawinjore kech nogombo dok osiptal. Ngech nomiyo gi time, nomiyo gi 2024, 2025, 2025, 2026 wach budget. Mano miyo gi go follow up mos. Ema wacho ni kata mana jowa weto ma jo UHC kibedo gi winjruok mindiko piny to mi basis mar dawo next time. Samane kaka union mar dekteje wabedo piny gi sirikal to kaka sani Nairobi County ne wan gi strike for 40 days. To kama doke strike ne issue mag promotion, issue mag state reduction mana ko chul to ne wakaka winjruok mar dweche 4 dweche 6 ni mar kuse keto sei tingi yani gino botima dier mano miyo bedo gi winjruok ber. Kata mana minister manjien mano biro ni no bedo piny mo winjore e wach mar posting interns no ni bedo posted de mana 4 to giwacho gi jalo post de mana 7 imar nyaka budget nyaka kadh budget to dok atamore. Koro yes wach pesa ongeni wang'iye wawinje lakini serikali onego mi ji priorities. Koro sama giwuoyo gi jo UHC ma giwuoyo gi jotend gi onego gimigi adier ni gini botimore. Ngech kata wan dekseche mo wan go ma contract giro mo 2027 pod gine contract lakini nonyiswa nonyino beni kochopo 2027 to giro PNP ni mar gin
ondiki under the Public Service Commission. Seche ma uwuoyo gi jo county gi miwacho ni kamoro ntiere ma gi pesa ma ging'ado gitere bengi kata gitere ne sirikal gimomiyo dho ngere luongo ni statutory deductions. Ang'a mono gi chiwo pesa ni gin kupenjogi nikech dong ma pesa monego bed ni ng'ado seche mochuli osara. Ing'eni sani one kaka socialized authority ero ka jo dakteche jo thieth jo counties ong'ado kaka koro let's say Kajiado County to negi remit mogik dwe mar ang'wen. Koro counties moko wacho ni hapana gitimo kamano nikech pesa pok owuok national government. Chiro kata ka pesa mowuok dalo moko to gope negi kawo bank nyaka overdraft apod gi struggle gi chulo gi interest. Koro joma thagore gini en mana jo thieth jo mondike counties. Koro ndiki wacho wa discuss gi Council of Governors wa discuss gi the minister ma Duale ni pesa ma statutory reduction en gima ibo ng'adi either way. Koro wadwani ong'ade treasury ma sama koro pesa dhine counties cha to wach mar statutory reduction te oseng'adi particularly madwani ong'adi mokwongo en mar SHA mondo koro jowa kik thagore sani ni. To king'iyo dhi mbele gin yes, mane ma koro mostly in counties. So counties nigi own resource collection. Counties biro pesa kwa treasury. Koro get onge oken frequent samoro delay kasani like edo mara beach to mi give us madu mara dig. Then also revenue magi yudo be samoro ng'eny apart from Nakuru, Nairobi. Ema koro nyalo handle gigi. Koro the gini struggles go. To koro jo UHC gi ndalo mane ondik gi 2019 miwacho no kendo wacho ni nomigi manorak nong'isgi ni dhi ndik gi yo mongirore higa mane. Ing'eni thothne kaka jotich mantie gi unions inyalo kawo contract samo miyi no nikech in desperate lakini kisebedo piny midhi yudo ka indiscriminated to koto yieni mondo ng'at mano ndiki cha nikech ochuli matin to chulo wadu mang'eny oketni osachwed marom. Mano gima koro wacho ni ma ji ariyo iluongo ni ILO Convention 100 work of equal work for equal pay. Ok inyal tiyo tich achiel ji ariyo to ng'at achiel chulo mang'eny chulo matin. Mano is a convention mobiro ratified gi sirikal. Entiere labor laws. Koro sirikal ndiko jogi chulo gi pesa matin okwongo ne ketho sheria. Koro iwacho ni gibo loso wachno ma gino osedhi nyaka Senate I think in 2023 or past omigi direction odhi assembly petition omigi direction ji osedhi ong'anyo omigi koro ema ni ng'at mokwongo ong'eyo wachni ma different awacho ni en CS masani nimar en mano bedo piny gi governors monyiso gi ni gino onego tie kuru nikech governors obedo ka ringa wacho ni ma wan wach mar jo national government. Ministers most mature kare wacho ni no ma wach mar jo county. Koro mai ng'ama mokwongo ng'eyo ni gino onego obed sorted out. To aneno ka nyikal be wacho ni gino nyaka tieki. Koro ema naparo shida mantie ni nokikete budget masani ka giwuoyo lakini yuno wadwano time sani. Koro ema ni koro onego bed ni ging'iyo ni idhi lose nang'o. Nimar thothne Trevor sirikal be priorities gi bedo mana sama nitie koko. Kokidhi e ng'anyo kokidhi e ndara token priority nyaka iwuog oko matek koka pesa wuok. Gimomiyo penjo no Davji ni nikech seche mane jogi keto kokgi e ogirimiti kata e contract dong ne gineno gi ne gineno to koro sani no lakini kata kineno ineno lakini in desperate to sano ng'ama ndiki cha e jama kosa nikech ong'eyo ni gimondiki ne ni ochuli contract matin like you're getting exploited. To omigo koro chik wacho ni sama ng'ato ndiki nego nyise ni andiki pesa ni to nitie CBA kae koro onego ndiki kaka CBA no wacho ok ndiki out of it mana kaka chik wacho. Maka ndalo moko ndiki jomoko mane ondik ichulo pesa matin ma contracts to joma nie pien piny ichulo mang'eny kane gidhi e court to court doho nowacho ni employer ochul gi igni te manochul gi matin nikech mane chik to ok en chik mar Kenya kende en chik mar piny mangima. Ayie ni en ILO Convention 100
Ne jomoko ng'eyo maber jo UHC gi sani tich mane ma gitiyo osiptende ka isewacho ni gintiere gi nurses gin clinical officers gin gi doctors tije gi opogore gi moko ma dakteche moko timo koso pogruok be nitie koso gitiyo maromre gi te nurses mag UHC gi nurses ma konyo county hospitals gitede gi nurses ma wete gi hospital achiel mane kubichulo gi umpogore man tie county ka ichulo gi jo county magi tiyo county bakini pesa gi wok Ministry of Health kol mane pogruok but gitede tich machalo hospital in one way ing'iyo ni kaka poni kaka health and sani kaka counties wacho ni health and devolve fully we take care of the responsibility of the workers. That's one thing. But get local the national government to capacity build to say kebe no wacho ni idwani kuji get go goal 8,500 workforce to healthcare is just messed up detain get gikonyo ka duka kabisa chaja lagi wacho mar jo USA gipepfa kan jo ticho goal moko be replaced jo penny de nyore konya giti to ngat matiyo gi wad gi nyaka chocho la marom ko en mana wach mar kaka sirikal ne bebe gi solid plan to emrani onge trust ele be nitie gi trust e sirikal gi jo UHC to gi counties tapani degi se wenjore ni mar degi se kedo ko gime waje ni no gini di tim kama ndalo makamato wale cha klase kama tamani county ko trust national ministry ko trust county UHC ko trust both sides to mi mimi ka koro onge winjiro ikech no ka CS wacho nyocha ni joge ni contract the counties back no discuss gi ngologa ni ango mono gi loso wach ni room to wacho ni no contract magen gono mi gi counties wano chulo gi achula kol mana mi ontiere wacho ni ontiere conodram e kala kina dien ni en jogi onego beni mi contract ma fine reasonable onego beni chulo gi pesa kaka chulo jo wete gi magitiyogo gimomiyo penjo ne nikech ng'anyo margi ni ok chal gima dhi nyago lemo mana hinyo jopiny nikech dakteche moko to ni mana tie koro gin jo UHC gi kende mowuok koro yudo ka hospital moro kane nigi dakteche moko 4 ka gitiyo tich maromre to moko 2 ema koro wuok 2 modong' ka pod tiyo atiya koro ng'anyo ni ok dhi nyago lemo ne dakteche gi dhi mana hinyo jopiny madhi dwaro ni mondo kony gi hospital to giyudo ka dakteche odich budhe line dong' mane gima dhi timore ka Tevengine ka dakteche to kwa ng'anyo wan tere wamiyo gi solidarity jama ng'anyo sane gi jo UHC nurses to gi clinical officers to gi mantiere mano wacho mopogore kodwa en ni atemo wacho ni unity solidarity ng'eni kaponi ni jo UHC gi nene gi shida kaka gin goni edwaro ni the entire workforce ji te wacho ni no gini raj olosi tim kama temani wasebedo ka wanjo moko ma kila ng'ato mane gi agulu ne kan gi batako dakteche ma dakteche ni konyo kan nurses kaka UHC ka nurses moko ka ma ichulo fuso ka gin gitiyo ka clinical officers ichulo fuso ka gin gitiyo ko de ben mano miyo begin delay omiyo pokolose from 2019 to de ben ni gi unity moro maka kaka no mak interns o duk pesa interns pin tino ka daktari maduong daktari matin daktari tiyo wuok kocha ni mano miyo gino iloso piyo mondo ka en mana jomo bedo affected matin go to koro mane kama nyiso ni koro kata sirikal ok dhi winjo ywak gi koso neno ka olemo nyalo wuok olemo nyalo wuok nikech budget bosego kaka ng'iyo gi bajogo na wacho ni budget masani wane ukane owuoyo gi chairman committee mar health to gi minister to gi PS ni budget masani osekadho lakini for the first time ne gete budget manyien emani kolo ngama ji monge trust ni gibegezi tim adier ngesiga nga serikal nyawa kujo bukanyo to kolo gitim kendo to de bed ni ng'anyone mar ji te tribat pesa do yudore to un koro mano usedhi e ng'anyo muwinjoru sani koro winjruok osekete tem koso pod urito turite karang'o nikech jopiny bende ool gi ng'anyo mar dakteche interns wa 1,270 mane ichulo 40,000 noyudo pesa gi te full salary 206 nyaka ne gichak tiyo dwe mar 8 nyaka sani dwe mar 5
Pesa mane sirkal ne wago pwa mar 5 billion ne gimiwa billion ariyo December gi January. A supplementary budget mar dwe mar abich ni be counties omi billion ariyo mondo chul doctors alpha beach. Doctors ma Ministry of Health be neno kano kedni gi pesa budget. 50% manodong ngone be chulo dwe mar aboro ane ne budget be. Koro ingeni okwanganya nganya ngech nganyo ntie wanganyo ka gigi okotim. Koro ko pen pesa yo ko chulo ko pange chulo gini ngech moku manwa chamo dwe mar 10 ariyo dwe mar achiel ne doctor cho yudo inda no chulo kaka dwarore inda sala bachiel mia ngwen gi pra beach be no yore gi sirkal Ministry of Health ibedo posted dwe mar abiriyo to pesa yo ko dog piny pesa gi chulo kaka CBA wacho mano be mani budget koro ngini sama gi follow up return to work formula kaka no winjore to waonge tida Douglas mane chulo Praboro Kenyatta mane chulo pesa a third of ni chulo kaka koro chulo UHC ni chulo pesa matin a third of ojoitegi ne pesa gisani ko chulo gi full salary Douglas mane tiere KUTRH mane ni contract pile sani ko ndegi pone revisionable Douglas mane MTRH be the same CBS mane opoko bedo signed kene MTRH gi KUTRH no sign de mara deka kolo nyisoni negi ng'eyo ni kaponi gi yokotim to wadhi ng'anyo wadhi dhi e ndara ni mar sama sirkal owinjore kodu gimoro to ok gitimo nyisoni gine ma ging'anyo koro in idhi embe mana join gi e ng'anyono kaponi nitiere winjruok mar UHC gi sirkal sani awach kamano to ok gitimo winjruogno dawa ni sirkal makoro ng'anyo jo UHC poko ng'anyo koro sirkal samo isebedo kod idhi ng'anyo mibedo kod mi winjori onego bed gi gitimo to wan kaka dekisi wacho ni gido koko tim to mono ni une mung'anyo wadhi joinu mana miyo gi waluwo kata mana wach internship kaponi gichak gitema no minister mano wuok cha bene letema wacho wach mar duoko piny ok wanyal yie mano nyiso ni ok givalue ma dakteche timo Un kaka dakteche sani koro un gi adieri e migawo mar thieth ni bang' biro mar Dr. Umo Luga nikech en be ne en jagoro mar KMPDU. Ingeni Umo Luga wacho ni ong'eyo shida mantiere mag dakteche to gi mag jopiny nikech ingeni owuok KMPDU to dhi otiyo e NMS kae igni ariyo ochako owuok kanyo dhi bedo director ministry kaso koro bedo minister koro ingeni osebedo gi experience mar union gi experience mar county gi experience mar ministry to before mano be notiyo county notiyo e county mar Vihiga koro ng'eyo mar shida mantiere to ong'eyo ema ni ngeni samina appointed ni nyaki balance mar ibo nyisi nitie physical space kacho bong'e ni nitie ibo ng'e ni koro mano nyaka balance koro nyaki koro bed ja bed kan mano miyo kaka unions ber ma wan go ni wanyanyise gigi ong'e gigi obo nyisi to ng'eyo ni koch ma dhi ng'anyo to bo ng'anyo koro mano winjruok mantiere kode mopogore gi ng'ato mopoko bedo union ng'eyo mopoko bedo union samoro kaka dwe mar higa mokalo kano golo notice ni wang'anyo debate ni for example Duale nitie kata luga kacha apa ndo kwa ng'anyo ome wacho kama nikech samgolo notice jogi bedo piny mondo ng'e gima timore to macha ne onge bedo mondo bedo piny nyaka wachako ng'anyo sama ji oseng'anyo onge bet piny sama ji oseng'anyo en giga nyaka tim koro wan gi confidence ni ngejo lugo osebedo gi gini kandalo ge e gini nitiere lokruok dhi bet mar ariyo minister mantie kanyo sani in ndalo mosebedo kowuoyo kode en very decisive kowacho ni gimoro timore kata ka jomodong' te ok dwar convince gimoro timre ka gimoro ok nyal timore to wacho chon nikech mano shida mosebedo go e union ni ng'ato wuondi kawuono gimoro nyalo timore to ok onyal timo koro wan gi hopes ni lokruok bi bedo e ministry lakini nyaka gitim mang'eny kaka wach mag social health authority kane gidonjo kane gi increase wach mar ICU from 4,000 to 28,000. No can increase watch mar your cancer to from 300,000 to 500,000. The benefit packages insist on the Gimedi. Why insist also that outpatient
ma ji dhi thoth ne ni pod nigi shida ni nyaka gilosi. Koro gimiyo stakeholders opportunity, gimiyo opportunity mondo owach gigi, wadwa ng'e ni be gibo implement gik manyiso mondo gilosi, mondo gik moko timre. Okay. Davji ka koro watieko wach ma wago mbaka kaendi ni, in isebedo e wach mar KMPDU ni gini mang'eny. King'iyo, tang'o ma koro nyaka tim sani mondo mi lokruok obed mochwere, ma ok ni dakteche sik duoge ng'anyo, jopiny be sik ywak, budget bende onge, jo county bende ywak, national treasury bende ywak. Ang'o ma onego tim sani mondo mi weche mag ng'anyo gi tiek chutho? Ng'eni king'iyo wach mar thieth en wach adek, odhi tieng' adek. Mokwongo en wach mar financing. Ma sani wach itimo gi Social Health Authority. Onego bed ni gino imiyo pesa ikete iye. Onego bed ni gino tiyo ma ka japiny odhi go osiptal to kwe pesa kendo. Mano gima muhimu, onego bed ni tiyo kabisa. Ok onego bed ni itemo, onego bed ni otiyo. Mar ariyo en osiptende mag counties to gi KEMSA. Onego bed ni osiptende gi nigi ability mar chulo yedhe, ma yedhe ni osiptende gi. Ma KEMSA onego bed ni supply, ma nyalo onego bed ni inject pesa kanyo mondo mano timre. Mano gima mar ariyo. Mar adek ma osebedo ka en ignored throughout en health workforce. Osiptal ok nyal tiyo ka onge jothieth. Koro onego bed ni wach mar jothieth imiyo kipaumbele, ma indiko jothieth, ma doctors indiko, nurses, jo clinical officers, jo gite onego bed ni indiko in right numbers. Ma koro ka idhi osiptal tiyudo thieth midwaro, iyudo yath. To magi te ok nyal timore ka budget dwok piny. Koro dwok budget piny, jothieth ok bi chul, jothieth biro ng'anyo, osiptal biro bedo maonge pesa, maonge yath, SHA ok bi chul ne ji. Koro budget akita. Mano e gima konyo wach mar thieth Kenya ka. Okay. Erokamano ahinya Davji. Erokamano. Pok inyisowa gima idhi timo Addis, lakini wabiro weyo mano nikech ang'eni koro weche ng'eny. Erokamano Davji, mano Dr. Davji Atela, jagoro maduong' KMPDU kogo kodwa mbaka ken dala mar Addis, leronwa gimomiyo jo UHC nigi ng'anyo, gima gidwaro mondo mi res wach mar ng'anyo no. Mane ka mwawe chenro mar buch jopiny, walore kanyo ka nitie kaka Elizabeth Otieno, Nyarugenya kaka jaloko marwa. An kaka pile, nyinga Trevor Ombija, janding opanga Jonyakach, dendo Ombija Taya, nyakwar guok ocha pesa. Unindo maber jokama.